Luoro nitie ni midhiero mar oro nyalo medo jimbore e thuolo mabiro kaluwore ni koth pok ochwe moromo reso oganda modak e counties ma Nyandwat ma Ugwe. Oro kelo liet e gwenge moko ma bende ji medo darie kamanyo pi kod pith ne jambgi. Jokanyo bende jiwo kony mar chiemo ne nyithindo manong'no noro e gwengego. E kindeno, piny owacho osingo dhi nyime kod chenro mar reso joma kale midhiero mar oro. Ray Polo nigi ler mathoth. En wer mar rwako welo mochopo kod kony e kind midhiero mar oro. Kamine wer, jodongo odolo bet ka girito pok mar chiemo kod omenda. Oro makech omiyo jodak e gwenge ma oro okwako osiko keto wang'gi mar rwako ogunde mag chiemo ma jalimogi kidam kidam. Ngima jodak kod jamni maggi medo hinyore kaluwore kod oro monano ma medo tuoyo yewni kod kuonde ma ichoko e pi e gwengego. 60% of our livestock are already gone. If you move around, you can see carcasses of cattle, you can see carcasses of camel on the roads. What we are fearing now, the next phase, is lives of people. Even the ground is so dry already, even for the water facilities, the recharge has not been happening. So we may also even see some of the water facilities drying faster. Jokanyo ywak ni mine kod nyithindo winjo matek kendo wuodhe malach mag manyo pi keto ngimagi kama ng'ao. Ikiwa tutaweza kuleta maji karibu kwa jamii, pia tutakuwa tumepunguza ile risk ya wasichana na wamama pia kujikuta mahali ambapo sio pazuri. Kawuono, kony ochopo ne familia maromo 1,000 e alwora ma Gotu e kaunti ma Isiolo kuom ng'wono mar riwruok mar Red Cross ka gitudore kod kambi mar simbo ng'we yamo mar Airtel. Our donation was for 50 million, part of which will go to food relief, and the rest of it will be restoration of boreholes across the country. Tumetosha dengu, mchele, mafuta, kila kitu sisi napata. Ndio tumefurahi chumbi, tumefurahi. Jokanyo macholo kony ne oganda jiwo yore mag pur manyalo nyago cham kata e kinde oro kopogore kod pith jamni. Nonro mamenyo gwenge ma oro goe tach lero ni ngima nyithindo mohewo 800,000 ni kama rach. Omiyo ikwayo jochiw kony mondo opar ngima nyithindo kuom bero kit chiemo magigolo. Lazima tuhakikishe kuna vyakula ambavyo vinafaa pia watoto. Najua tukileta mahindi na maharagwe peke yake, mtoto ambaye tayari ako na shida ya malnutrition, hiyo haitamsaidia. E kindeno, jotelo mawuok Garissa County bende okwayo piny owacho mondo ojiw chenro mag chiemb kony. Kila siku kama elected leaders, we are under a lot of pressure to come out and give a hand to our people, and you also know our limitations. Ywak makama biro e kinde ma jopith jamni ma oro odaro e gwenge medore e boma ma Garissa. This is one part of the outskirts of Garissa town, where most of the people have lost their livestock, have moved in and lived. Jodak maromo 250 noyudo fuong'ruok bang' kambi mar KCB chwalo negi kony. Kata kamano, koth oleo omiyo oro pod medo midhiero mar kech, nok mar pi, tuoche kod nong'no, lal mar yuto ne oganda kod lwenje mag kwath. E kindeno, piny owacho osingo mar dhi nyime gi chenro mag kedo gi oro ka ginono chal e gwenge mani kama rach kendo chwalo kony mag chiemo kod omenda. Jatend migawo mar dongruok mar kuonde mongoro, Rebecca Miano, olero ni riwruoge 89 ma ok mag piny owacho osechiwo kony mar omenda maromo bilion 44.7. Tudruok e kind piny owacho kod kembe mag ji giwegi bende osejuolo dag omendano kod siling milion 600. Nyaka sani, siling bilion 25 osetigo e konyo jopiny. Kata kamano, fuok pod nitie kaluwore ni oro pod ogoyo tach e pacho ka. Ray Polo, Ramogi TV.